kamano ka wach mar AU no mana ka watiko en ni nitie pinje moko mantiere riwruok mar SADC ma mwalo kuno mag milambo to nitiere pod gintiere kodwa ka e riwruok mar pinje ma ugwe kaka Tanzania ma nyalo miyo gibed gi gajruok moro e weche mag luto ombulu. Ok no bibed gi gajruok apani kaka jakom osego ombulu Tanzania ni kodwa machiegni maloyo SADC ma piny koya chande. Omiyo gin aparo ni gichung' kodwa motegno kendo gidhi gochonwa. Mak mana ni onge buok moro nikech ma en gima timore sa ma ombulu no goyoga. Ichalo jomogo ombulu ni jo Nyanza to gi jo Central to gi jo Eastern ne nitie kanyo endo. Kuongo ne ng'atu moro ombulu. Kaso koro ji dhi ombulu mar ariyo. To jakom osegoyo campaign e East Africa, to osego campaign e West Africa, to osego campaign e North Africa. Jatelo no endo ma gipiem ji adek. Achiel nitie ma Southern country ng'oni SADC no, to nitiere ariyo ma East Africa ma en gi jalo ma Djibouti. Koro nikech mano, jakom nigi upper hand mar bedo namba 1 namba 2 e okang' mokwongo. Kaso kogo mar ariyo, kwalawo ma Nyasaye. Erokamano. Kwawere gi weche mag